Machigni jeneno mar Lolwe TV e thuolo machalo kama endi wadhi nyime gi wach mar weche manyien. Ing'eni pile koromo chieng' tich ang'wen kama to wabet kod welo mopogore opogore ma bende odayo dhogi ka gimiyo weche goeko motenore koda kamago weche manie twak manyien. Kaka sani en kinde goeko mag siasa, ing'eyo ni josiasa mang'eny ahinya wuok mar mondo mi oler gigo magichano timo, gigo magiketo kaka mago eko magin e yore magibiro luwo ka koro giseyudo kombe goeko magilaro. To moloyo ahinya sani endi en kinde goeko ma jogo madhi go ombulu dwa winjo ni to ng'ane gi ng'ane nigang'o ne wan. Emomiyo kawuono abro bet ka endi thuolo mabiro nindi kod migosi Geoffrey Wauna. Geoffrey Wauna en jago molak dhogi juri ne komnendo mar Makongeni Ward, kama ji mang'eny ong'eyo ni kanye masani ndi kod minority leader e county assembly ma Nairobi wuoke. Omiyo chal ni yo wang' mondo mi koro ng'ano endo wuok kanyo ng'wech piyo mondo kaw thuolo no endo. Arwaki jatelo nyiso ni to in wuod kanye to Nairobi kae ndi jama Makongeni. Erokamano. Weche manya dwaro mondo giwang'e joma kunti moko ng'eyo kwenda gine mokwongo kawuono e TV machigni ahinya. Erokamano hostna. An iluongo ni Geoffrey Wauna. An wuod alego kamiluongo ni Siaya Nyamila. To Makongeni kanyo monyuola onyuola kanyo Makongeni kanyo, adhi skul kanyo, adhi mbalariany, high school adhi Luo Nyanza kamiluongo ni Ambira. Basto atieko adhi mbalariany University of Nairobi. Koro kanyo mwasome gi Bachelor of Communications atieko kanyo. Basto wacho ni koro wadonjo ohala. An osendika aseti gi Barclays Bank, aseti gi Kencall, aseti nyaka media be. Asebedo jalendo kama iluongo ni Radio Moja machon. Radio Moja kanyo. Moja manen tiga Elizabeth Obege giri, yes. Matosi Bor giri, Dr. Lavi. Koron bena lendo kanyo. To Geoffrey Wauna. Mane nyinga. To nakelo chenro miluongo ni rumba. Ajaru Mondiek maratari. Radio Simba. Moja koro Radio Moja. Koro kanyo non gi Mama Elizabeth Obege kanyo. Bas temo kanyo au kanyo kendo adonje consultancy mara advertising agency. Bang mano kuro kaso tich Barclays. Ini company mara advertising. No, by then na wagiga kamilongo ni Ogilvy. Ogilvy ya margina dingi kubas mane kane jak basto wacho ni koro wabi mondo watajo piny wane kaka dokonjo piny to nikech koma dwaro ni ok en gima chako sani. Gana mar 2013 kano ni code maja komkoro no kelo parties te kana chiel code kanyo bena chung my first attempt 2013 to kanyo kana chung nentie okora ma nomination ginga masando goli komni mano tugo na opich koth bas ambe we ko defective party na biro je party motegno nyaka sani kura na yo chamano baso chamo otiyo kiniboko otiyo bas 2017 be okna chung wacho ni jodalawa kawan gi nyithiluo mang'eny modak Makongeni ka to an okan ngejenga ma jawuoro. I'm not self-centered. Makre uru joluo mondo ne kunyalo golo ng'ato di achiel to nikech kanyo joluo mang'eny Makongeni Ward to joluo mosebedo kamiyo jotelowa komno kanyo. Ko 2017 nan kamiluongo ni Mbakas East amane jakom mar CDF mar Babu Owino ng'amosipna kabisa mosomo go mbalariany to kata in student leadership in Sono with Babu Owino. So we've done a lot together mondo konjo piny kai. Koro wacho ni wang 2022 abiro mondo koro atejo Makongeni koro Kanan agol gi Misri. Wow, mano ber. Awinjo ka isechiedho dhobe moromo. Koro ang'o marachni Makongeni Ward? Erokamano. Mokwongo Makongeni Ward en gi estates adek. Wan gi Mbotela, wan gi Kaloleni to Makongeni.
To komisita degi kane nyuol wandal machon kanyo non gi hospitande matiyo kala kama Makongeni estate non gi hospital matiyo 24/7 ma was fully functional like maternity. To sani ward no sani wan managi hospital achiel ifak managi na ma dispensaries wan managi clinics moronte Kaloleni to moronte Botela. Nyithindo manyiri matindo masani kabron konyo do nyuol chuno gi ni gi mabor kamilongo ni Makadara maternity ema gi konyre nyuol kanyo megi wabe. To sani rachni clinic ma mono yudo konyuolo kanyo ndalo cha nyaka sani ni rach 21st century ni jodaki clinic sani ere kaka jodaki ni jodaki ani ji convert clinic koro ket magu teki mag jodaki. To man is very wrong and the current leadership okone kama no gima urgent koro mano gima very urgent manyaka an adamondo revamp hospital no jomoda kanyo nyindu bwana Muguruka diruda kama chielo railways mae hospital makoro nyaka los megewa nyaka los nyithindo manyiri matindo. Man is my number one agenda. Number two, that ward one gi only one secondary school. The secondary school ni okete I primary school mino Makongeni secondary school. Makongeni primary school kanya kama nasome to sani gi convert koro wan gi two schools in one secondary school and primary school. To population marakacha ngeny ma ose surpass school no koro nyaka abed piny mondo nek kada kel two schools and I want two schools moro bed Botela to moro bed Kaloleni mondo jowagi te Botela koro gibe school kacha ma secondary school wan be Kaloleni koni gibe secondary school. Mago e gik madam mondo konyo jopiny. To mar adek to mogik ntie gimiluongo ni water shortage. Makongeni sani onge pi sani onge pi madhi fereji onge pi completely. There's no water completely around to the taps. Why? Because bwana man kanyo no owacho ni ka ntie bills makombe Nairobi water really spoko sort but ngeni mano mana siasa mago jomage mabedo bill ka pi jopo en Kenya Railways kose gin individuals matiyo gi pi. Kenya Railways mabedo build gimar gibedo build gi pigno to en gima bill ma wan koyera kata koyera itie pesa sirikal ma miyo jakom Raila Odinga ko million devolution pesa biro machina ni county level pesa mabiro machina ni no onego no bet leadership mar Kenya Railways onyido bwana jodala wagi onge pi kaka bilu ne pesa di wane kata walos kod doing negotiation pact agreement mondo wagimiwa time kaka nyalo bedo chiro nade wachul bills gi mondo pi obed im 24/7 en uch kotainya ni sani megewa kalondara di bahati di shori moyo ka pi to megewa ga sanu jomol sani kaneno samro kadha mapema jogoro kanyo nano ka mkokoteni ng'eny idhiro ku bini mag pi kanya mkokoteni go idhiro kumne piny kech gia shori moyo ikelogi Makongeni ka giuso ni jopiny an ok adomoro jopiny nyiew pi nadwaro mondo wawinjre gi Railways wakaw pesa nikech pesa nok mara en pesa sirikal to wami joreru bills gi wada mondo chul hama keturu pi mta mano gima dam mondo tim jopiny mokwongo. Koro those three agendas are very key in my manifesto and I know ni mago gima botimo nikech ngama sani komni otametimo mano higni 10 gima otimo ere gima kendo odhitimo kako mi higni 5 sani. Ani lose wach no wach mar ultimate Railways en wach ma osebedo ka baro wicha hinya kanyo ekinde moko yuni do boliji Makongeni Railways dwari process utegi Makongeni bedio kuwoki en ang'o matimre gini nyalo bedo address nadi ang'o jo jamre wuok e ute mag jorero ang'o nyaka bed makanyo ero kama na inya mokongo adamondo akeli chien kanyo Raila Odinga kane na prime minister en mana negotiate gi jo Railways
ni ute masani kaegi wachulo gi rent mamalo ahinya. To nego negotiate gi joreru, ba joreru duoko rent no piny up to a rate of 30%. Ot mane chulo 30,000 jichulo 10,000. Ute mane chulo 5,000 sani jichulo gi 2,000. Ute mane chulo 3,000 sani jopiny chulo gi 1,500. Yes, nitie kanyo. To kendo jodak maber kabisa, gin gi peace, kech kanyo monyuolwae. Omiyo mano negotiation okodwa kanyo kech wan wachiegni gi town. Wachiegni gi town. Inga dana tiendi, seche moko ionge fare, kijana mahasla, maklasla matimo onge fare, all of the school. To koro kae nyathini nyaka chiemo imiye ka inje nyuol nyaka imiye press lunch mochamo, nyaka imiye fare modhigo kendo moduogo. Koro ka gigo jonyuol koro onge mzigo mar mi nyithindo gi fare, mana mar chiemo kende. To ute gi gin ute mag wuoneu, moko ne gin mag kwereu. To un inherit gi to kao gi gidong mana kanyo endo. To onge expansion matimbe, population medre, ute gi mana maka. Pok paro mondo mi ubed gi plan manyien mar yawo ute go ger madongo makoro nyalo kao ji mang'eny mantie. Gima timore, utego ing'eni ng'amodak makongeni sani, kaka an baba na tigireru. Idak makongeni sani? Baba ni po tigireru? No tigireru to retire. Mano wan. Mheshimiwa Lado current MP sani Makadara, baba ne bende tigireru. Baba gi ose retire. Be sani nyasa ose kaogi gite. Koro utego dong nua, kata dong ni nyithindo ma owetewa gi nyimigewa. To due to that koro, okinyal na kanyo ni weodono, ni dhiot machielo dhi kama moja dhi chulo siling 10,000 kata 7,000. Ma en bei mobedo subsidized. To expansion wang'eny adier, an gima nakwayo sirikal, ni kata kudwa golo ji makongeni ka, wabedo gi formula magolo ji makongeni ka, kaka ne gitime Kibira kacha. Ino Kibira kane project obedo kacha mar NHFC gi World Bank, no nyisi gini bwana, wuguru kamatin, suduru kae. Koro we gilos ute magiwacho go. One order that one order hair expansion. Gilos ma fast magiwacho no. But gilos gi system obed gi systematic. Wachini okay, waloso phase 1, koro wuguru kacha magiwa muki donjuru ka. Phase 2 wuguru kacha donjuru ka. But okunyama no biro nudo riembo ji karombe kadiek ni wuguru dhi. Jogi bodhi kanye. Akoro mane moko do. Nyaka umiwa plan monombe wajipanga kaka jomodak kanyo ni gino tim gi phases. VI maisha mix ka guru ka jonyuolo, wachako ka jonyuolo ka. Joka jonyuolo gi kosetieko flats gi, koro wuguru utego go udonje flats gi maka mukuru kendo losur machielo jo mix gi be donjuru kanyo. Atokodo kanyo. Mano kore dalawa. Uramo kanyo magoro unu. Makongeni kanyo jo mose dak ok nyal e gara megi momiyo gini timbe kichamo koro to en ang'o ma ng'ama osebet kae umuko mana kanyo endo kachwe ok onyal wuok. Asibedo ka ubaranya kara mane gi momi. One history maduong' kanyo sana. History makonyo kidonje en a long history way back. All those days from the 70s and the 60s. Ngeni makongeni gi Kibira manye chuny siasa man kanye magolo direction gi madhare. E wach siasa ma Nairobi ka. To mane mage wards ma Kibira to gi makongeni to madhare kanye chunja kom. To mage jo futso maja kom. Koro kanye ma sama jako mogo frimbi to joga ni kacha. Koro don sama jako mogo frimbi to joga onge kanyo. Joga biro displaced. Koro wanon kanyo mondo wane kaka shape ma siasa ringo e Kenya Nairobi ka. Ntie na skula chiel kende e ward mar makongeni. Ntiere kaka skul endo en gi bende secondary school achiel. Jomodak kanyo endo jo mang'eny tanda wuoya. Nyiso ni koro skunde mag ji giwegi private schools ema koro okawo thuolo moko mag kawo nyithindo. Private schools gieki gin itiyo kodgi nade nikech gin bende gin part of development mar makongeni nikech ka gionge nyithindo gitoko disome skul achiel. Mana dier. Mokwongo gero kamano. Ing'eni office MCA sani ni gimiluongo ni bursary fund allocation. To nyithiwa manyuolo hongeni go ng'eny gi gionge uwezo madhi private schools. Koro mabodhi wabo winjire gi private schools ni un private schools adek kata 4 yeka. Koro mabo timo
kose yiera kaka jomang'ono yiera bedo MCA to wan abo allocate bursary allocation to these needy students, to these private schools. Mano chandruma are kept in place. Koro, we need private schools in as much as we need the government schools. But gite ognya rombi government schools. Koro nyakwa distribute gi water gi private schools. To koro kanyo ema wadhi minyitendo gi bursary ma support go some gi from Form 1 to Form 4. Koro mano chandruma dhi keto kanyo. Yeah. To koro eseche ma koro waloso niendi. Mujo makongeni kaka aneno kaka makongeni kacha nitiere kaka ngima chalo. Ji mang'eny gin jogo eko ma onge gi tich. Vijana wako tu mtaani. To mane kama idonge bende ni kijana kanya to antanya sero konyi ni dhi nyaka mbalariany somo. Paro ni do timo genadi. Do konyo genadi mondo mi jogi iki obede mabase mag mogo kaka nitiere chande get wasted kanyo kaka go siasa ma onge tiende. Erokamano. Ma gima ena wacho kama kuongo ni ang'eni nitie gimiluongo ni scarcity in employment sector. And waduto te ok nyal ndikwa. To ojande wego, most of them of the school gin jomo somo kendo somo maber jomo dhi nyaka mbalariany. Makine kaka jana odhi chamre gi mogo ka mother gi kong'o oonge hope and desperate kech oonge gimo andit oonge mo oyudo oonge geno. Koro gima timo kine sani the MC mantie sani makongeni kanyo osebedo ka discriminate joluo, osebedo ka discriminate Wakamba go Kisii, yet on gi space ye kanyo. Man gima na chacho mokuongo mbo timo adhi empower these youths gi projects. To asetimo mang'eny sani kanyo. Car wash aseyao nigi car wash, asemigi machines migi luoko lewni, asetimo gima mang'eny kanyo. Koro sama gima dhi timo sani kanyo, wadhi bedo gi stalls. Nikech ok ne makongeni wan mani highway. Stalls gi wada mondo nyithiwa gi ma ojande gi nyiri gi gibed gi stall kara giuso kata mana lewni. Moko betim kata mana wach juice parlor. Moko betim wach car wash. Koro gin ema agenda margi be dhi bedo mokwongo kuoma mondo kik gibed idle e mtaa. To mwang'eni wanyalo yudo tich. Kang'eni kamoro tedo print kacha tanyo sirkal kaona nyithindo 3 giterna ka police, kaona nyithindo 10 giterna ka army, kaona nyithindo 5 giterna NYS, kaona nyithindo 20 gi ketna e county government kaka police constables. Mano gima wadwaro mondo otimre makongeni kanyo. Koro vijana nyaka empower gi amano. Waloso gi Geoffrey Wauna madwa chung kendo se chung kondo chung kendo laro kom nendo mar MCA makmani koro sani ndi odong gi juma chiel kende to odhi e welo kata nominations mag ODM. Osemi certificate mari? Poko mi certificate mara. Nango to gini direct. Aningeni an na ja demokrasi maduong'. Anero gimilo demokrasi. Adwa ni kaloi taloi debe sapar ga chielo kinyi ok de miya certificate. To pati umioji pati usani gola ni ngane dware kimi ngato en gima party osebedo gi discussions. Again, Karasani, one gives several ways mangato mi ticket. Nitin consensus, nitin versus suffrage, 20 direct ticket. Koro poko luongo ni mondo mi mari. Wan poko luongwa. Wan orito dhi debe, mondo tiyo wachno debe. ODM koko dhi bet kama lich to osebedo ka nitiere wang'eyo. En lweny ten koko ten ywak to en mor bende iye ka endi. Ok ine ka gini endi dhi chopo kamoro dhi bedo matekni. Adawach ni mokwongo adago ni National Elections Board kamano ana Professor Muma. For the first time ichamwaka wan gi democracy makende. Ineno kaka gisebedo kaka conduct elections from Mombasa, Kwale, Busia, Kisii, kawuono gin Siaya, kawuono gitimo Siaya. Giketo that free democratic space ma onge ng'ur yoyote. To nikech for the first time idonje polling station ka in mana member mar ODM i register. To kidonjo kacha onge klatas mi ni yecho kata ngindalo mang'eny ndalo cha ni mi ngato donji polling station ngata achiel ka klatas abich to tek tek zikete ballot box. Sani mano Professor Muma golo kamano gi team ne. Mano nyaka gore kamano. So no se idonji polling station idhi mana gi lweti
en thumbprint, en biometric. Ni anadwaro wauna. Anadwaro wauna. Anadwaro makoro wauna loyi mana sapar gachilo kinyi kacha, ibino ke loyi, okno kwalni. Ineno, to ndalo chato ngeni negi kaw boxes, to boxes gitimogo giwilo gi barbaraka. Igwegi, eno. Koro sani wan gi a very good and conducive environment mar conduct year mar ODM. Yeah. Ewinjo kaka jo ODM oketo manendo chir ni gini dhi bedo makare, wabende wageno dhi bedo makare, pod wantiere kaendi kod wauna e kweni ng'ama tiyo sani mosetiyo higni 10 osetiyo mok ber to e bunge isenjo kaka oting'o weche mag makongeni makare, matiende ni representation county assembly, ineno ka en kare ochiek maber kose kanyo be ineno ka nitiere maduong' to nikech gimo nitiere maduong' igene chik wachon kapoko team development yote, kapoko team dengruok yote ward nyaka jopiny bed gi miluongo ni public participation. Mamano it is highlighted in the constitution. Koro ok dang' wach ni itimo ber to gik mitimo ni jopiny ok consult gi. Mae ng'ama oringo higni 10, oringo higni 5, obiro dakika mogika owacho ni joma kongeni gi magi joma hingo gi pesa, abro mana nyiewogi. To kobiro ok onyisa gima otimo ni jopiny, obiro opayo ndara 2 weeks ago, opayo ndara oketo mana lipstick, wacha wan wache mtani owiro lipstick nikech ok inyal loso ndara within a month. To wata sani omiyo ji nodhi koro to ni ndachnigo kik losgi, ma ng'ama okawo jopiny for a ride. Koro wan kama wadwa nyise ni wan ni the final decision makers, wabo nyise sama dhi go ombulu, to nikech enough is enough. Sani be waneno sani ochako gi project miluongo ni mar loso kiwanja ma mpira sani miloso sani, and that is the trend that is being pokotie nen kure igni ang'wen mokalo ginen kanye. Joma kongeni ok dwa ni an matimo akene an magolo sonko an golo lach. Joma kongeni gidoro dongruok, gidoro empowerment, gidoro nyithigi osomi gi basari, gi mondo gibed gi clean and water accessibility, gidoro mondo gibed gi hospitande kanyo, gidoro mondo barabara gibed maber, gidoro mondo iboresha ngimagi kaka joma nigi yieri. These all things can be kiketo gi ted chiel nitie gimiluongo ni leadership deficiency in that word. Omiyo onge gimotimo. Poka neno wan onyisa mane motimo ingeni dwa gole to ngin samo kidwa golo ng'ato to samoro kata nyinge to samoro kidhi bodo ka samoro nitie gima timo kama kare ka jato remi ka jotimo makare. Gima dwa nyisi my host adwa ni jowinjo wate mana mdodwe giwinje sani, adwa mondo joma odak mongeni jigo sim gi penji ni gima wacho gi wauna udalego ni owacho gi na diera kose ohango di bwana ni. Nitiere social, nitiere hall moro i makongeni kacha mumukore ma kidhi kanyo to solane rach kabisa, but en hall ma ji makongeni ohero pod kanyo ma gibete makata onge tado to gibeta iye kanyo kore gi umukore hall gino wacha idwa timo nang'o nikech kanyo makongeni ohero budho kanyo ahinya. Erokamano. Kanyo do chako nang'o? Mokwongo dawach ni en wichkuot sana. Nikech kata nyocha kane oganda lo declare kata candidate, masol candidate, kanyo mana timo bura mara kanyo. Kamo tengre no. To nopong makata koro control jodala wane tek, but nopong kech ne gimor. Matimore, holo no wang. To holo kano wang, joreru wacho holo no, anke chan asedoro mondo los hall no. To joreru dagi ni hall no ok nyalo loso hall ni. Hall ni wan joreru manyaka los hall ni. Which is unfair. Kech wan kano nyuolwa kanyo e kama ne wadhi news gotieno. Ne onge TV. Ndalo VOK. Ne onge TV, ne black and white. Koro iwuok odu, idho TV kanyo tiduogo ot. Kanyo ema ne otime practice meko mege drama. Kanyo mane wawere ka jokwaya. Omiyo en kama ugena ahinya. En kama ugeno kabisa. To rach niya, ni nitie siasa modonjo kanyo niya, joreru wacho ni ok wado private partnership maloso hall no. Loso bogilosi. Miyo mondo jopiny omiya mandate mondo koro abed joreru atera kod wang' achiel walos hall koro.
Kichangeni man is possible, it's doable. I will use the power exercised on me by the people of Makongeni ward mondo lose that hole. Kido wachachiro maparonti makongeni penyi kanga mangeni sababu mangena abe jamta abe na jada ndora. Jada ndora. Ito makongo kanyo kama wange. Ero kama no. To ano kakiringe makongeni ndirni mane ya kanyo. Oricho makulungani ndara kapuote kama ndugin kaburimi kama sekunyido ikichi. Yani makongeni kama nige a very big name mondo weche mag sports. Wali mangeni manongeyo mana sports people njimana ya makongeni. Adier. To gik moko osekethre ingeni sifa mar makongeni cha urumo ngeni mo. Kanyo ndo paro nyatimna. Kichano ka shauri mo ngeni podo maintain, bodela podo maintain matin posta line kanyo. To makongeni kaena completely done. Gima ado wacho kutokana nyaka agwero kamano ni kera the year 2017 kan ne mwechi malodo njitelo to barabara wanericho seriously barabara wanericho mwechi ni magupuothe to sani kera Makongeni at least also achieve 60% of the roads masane selosi under kera, not under the county government, not under NMS, under kera. To ayo menjisi ni ntie gimilo ni leadership laxity. Magi gik majo pinyi ko mi mandate. Barabara gimilo micha ile chakoloso. Kiti barabara wasani in bad state. Kada nsane go campaign kanto ntika kwende makata gache no kunyal kalo kanyo. Yeah. Gache no kali to nikech portals chalo puodho chalo ngamane gine ngamane kunyo mtaro kada ne kunyo cho mukameke madala ka kuro ajenda mara mokuongo ni nyaka ensure ni barabara wate 40% year one the first year ma akaulo kitanya the college 40% adi loso barabara adi pag maber tadi keto ni gila maber mondo aduo wakel sifa machon mama Makongeni cha Mbotela kod Kaloleni begitira ward gini ward dilo timane giamo Mbotela emenyisi ni kacha ara kedo secondary school achiel kacha Kaloleni bado kedo secondary school achiel kacha secondary school yes primary no primary unkich one gi 5 primary schools that ward Mbotela ni gareyo one gareyo Kaloleni ni gareyo actually there's 6 mago primary schools you only have one secondary school koro ajena mara mokuongo ni ada kedo secondary school Mbotela to secondary school moro Kaloleni at the same time clinic maroma Mbotela cha pod or perform below average. Kora to equip it mono be ngi maternity standards. Majombo Mbotela kone bidibiro Makongeni. I equip kanyo. The same with Kaloleni, I must equip it and bring the level of the maternity standard levels. Koro mago ajena madoketo kanyo. Skunde togi hospital nde. Bas tokoro kwati kanyo, tokoro aket agenda maro marpi. Mano across the board on all the 3 estates together. Jufri toloni koro en marere mo ni kamera chatir moniloso gi joma Makongeni ward lakini kanyakla gi mago make Mbotela Makongeni kod Kaloleni mondo nyis gi edak kachiel boda kachiel kotieko nitilo timone gi ango ni kamera chatir mondo mi los kodgi erokamano Lolwe an adanyiso joma Makongeni ward jodalawa Siaya, Genya, Homa Bay, Migori, Yugis, Kisumo te ni miauru nafas makende thuolo makende mondo atauga oganda wa mondo wabadilisha change madhibiro no unge maber Raila Amolo Odinga dhibedo ker maduong' dhibedo rais mara beach ma Kenya ka to samara is ni malo state house to dwaro ng'ate mabeja lwete mawuode matin man piny kae mondo kendo maendeleo kanyo omiyo akwayo ni tarik 21 woguru duto teonagi mondo udhi gono ombulu ODM unominata kaka candidate madhibedo your next MCA 2022 erokamano jodala Makongeni ward onge wache mano emakoro kelo giko mano endo ba TWAK kod wendowa men Jofrey wauna wala pdogi juri na komne endo mar Makongeni ward mantiere kar od bura mar Makadara
mano e kaka wan tango wan los kode walamo ni Nyasaye ni kodhi maber to mondo mi yude. Erokamano. Lolwe TV mane gima tango wakonyo. Erokamano. Koduogi kendo gisedonjo to koro kiloro simu. Adhi biro mang'eny. Wero ga loro ga simu. Ahero debate mang'eny. Koro adhi biro mang'eny. Ma dhi biro dala na koro ka. Erokamano. Mano ne un jo makongeni ward en kinde mag timo yiero. Yiero ma un wegi paro ni nyalo konyo. Udak kanyo, ung'e gimudwaro, ung'e kaka udware. Gigo ma nyalo konyo. Wan mar Lolwe TV kaendi en mana miyo jogi kachiel wakolo mago weche matimore kuonde ma untiere. Wadhi nyime gi weche wa mag TWAK, mago eko mag weche manyien e seche ma koro wadhi tieko bende chenro mar weche manyien e kinde gi eki masani. Bed kod kinde maber, wachako warom kendo chieng' ang'wen mabiro e TWAK e weche manyien kaka wadhi nyime.